Mor tedo to luoro ma wan go kaka jopiny, kaka jopur, ni gini endi kopo ni wadonje GMO ni, to wan jo Kenya pok walonyie GMO ni. Nikech ineno ka Monsanto ka nochako technology ni, nochako goduma oduma. Kidhi Amerka kucha cha, onge ng'ama tedo kuon Amerka. Oduma en cham mipidho go dhok mondo dhok ogol chak. To wan Afrika ka, oduma ne chiembwa mwachamo. Koro iyudo ka ja Monsanto cha nodhi oloso GMO mar oduma mondo koro kosekelonwa odumbwa ni, to wan variety ma marwa gi koro wadhi were go. The moment mwasewero, waseweyo mekwa gi, koro wadong' ni ja Monsanto cha ema nyaka miwa, en emodhi control kaka wachiemo, nikech already gisechiwo variety. There is already sweet potato, there is banana, there is cassava, there is yam. Mago chiemo ma e Afrika ka, magi chiemo mwang'iyo chamo. To an gi buok matin kadwa chiwo that authority mar chiemo machamo ami ng'ato ja Bayer kata ja Monsanto. It makes me feel ni I will not be able to